like kaluwore koda weche mosebedi ka iwacho kaka jaked ratich oganda e pacho kae. Dibed ni sani kod activism kata mana kedo ne ratich oganda oloko ohala? Nitie adiera mantie yieno, to nitie bende weche moken adiera. Nikech kirango activism, wawacho ni jopiny maoko obed jopinje ma Amerika, particularly America, gidwaro ni gidonje e pinje ma Afrika kae. Gidonjo gi yo ariyo. Ginyalo donjo e yo mar sirikal, ni gimanyo jasiasa moro manyalo thiro pinyni, to gimiyo mwandu, to dhi timo nade? Kore ma manage Kenya mondo Amerika oyud mwandu. Mar ariyo, samoro bende sirikal ma Kenya ka o comply gi weche mag Amerika. Koro ibiro yudo ni nitie foundations moko Amerika kucha ma oro pesa mondo ji otimgo activism. Inyalo yudo, for example, during the GNC uprising, kata sirikal nolando e weche moko, ne Ford Foundation, ne Osea Open Society. So wanyalo wacho ni nitie jok moko, ariyo adek moko, masamalo nyalo yudo pesa, to mondo timang'ono, mondo keth kue mar piny. But ok wanyalo wacho ni kakoro ji ariyo moko adek oyudo pesa mondo gitim weche mag kedo ne piny. In fact, mago wan gi pacho ok gin joked ne jopiny. Mago gin jo ohala ma gimanyo mana margi kendgi. Wan wacho ni mokwongo ng'ama kedo ne piny nyaka bed gi a very clear ideology. In fact, ero gima masawa wacho ni nyaka ibed ng'ama consistent. Ma kata ji ni kodi, kata ji onge kodi. To in wacho di emetimo nade? Eme wacho. Ni ka en idwaro ni mondo ji duto te odhi skul. Ma skul no ochul gi sirikal, to mane gime wacho, kato mi pesa, kato kutimo nade? Oko mi pesa. Koro gima nyalo wacho ni activism ok wanyal condemn overall. But wan bende, wan jok matimo activist, wan be ok wamor gi jok moloso activism ohala. Nikech koro gibende gi dilute agenda marwa. But gima wanyalo wacho ne jopiny ni activism ok en gima rach, kedo ne jopiny ok en gima rach, wawuog unu oko sama gimoro timore marach, to wago yore. Mano e gima nyalo wacho. E weche mag media tadona ne awach ne usiep na wedi kae ni serikal ka serikal dwa temo mondo control vyombo mag media. Kata Ruto ni ok ber e weche mag media. Kata donge nyocho ndiko barua kae nodwaro mayo ji license moko nikech headline mi winje wachogi. Wachno ni nodhi doho kae. Koro gima wanyalo wacho ni serikal ka serikal owere gi weche mag media. Mondo media tim tich mar oversight, mondo kel paro mopogore kata mapingo serikal gi wegi. Koro e weche mag chiwo pesa, ta wacho ni Peter to pim ne jopiny maber. Opim ne jopiny maber, nikech en bunge. Ipogo pesa nade? Ng'ama pogo pesa. Koro ko wacho kae ni riwruok ni koro ka gidonate expert kuja to koro pesa biro mang'eny. To wan wang'eyo ni e bwo chike ma Kenya kae, ng'ama timo budgeting mar pesa donge en parliament. Monego bed ni ka wan joma beyo, to what we do is active citizenry. Ni citizenry manyalo wacho ni wadwaro ndara, lakini kik wany jaluo moro achiel kodonjo sirikal chiemo to ni koro joluo dhi yudo ndara. Ni jokikuyu dhi yudo ndara. Siasa mar Okinda to en siasa machon, manyachon, migoyo ni joluo, ni koro joluo kowuok sirikal to biro konyore. Ni jokikuche to jo Baringo matho kuja kendo Moi noko dictate 27 years to gintie kanyo. Koro joluo bende wan gi joluo, to wan gi joluo moko. Wan gi joluo ma jochiemo, wan gi joluo ma bende ni e sirikal mana margi gi wegi gi jodalagi. Lakini nitie joluo ma bende kedo ne piny e yo mar adiera. Nitie joluo ma onge mwandu gi joluo man gi mwandu. Jogi opogore. Wano wacho ne jodalawa ni jok matemo ni mondo gi consolidate ni luo en gimoro achiel. Makoro kata gikwero to ni nyembo wan joluo wachandore, wasegore ne piny koro wang' ni kik watho. Kik watho mana nikech koro wang' ni ji ariyo moko adek ang'wen moko matimo nade? Machiemo. Ka gisetieko chiemo to undu chiemo nade? Koro wan wadwaro ni jodala ma nyikwara mongi girange udi e ot sabinti e udi kanyo ma ine game cha. Mafuta mi liele tainino. Bebe cho dhi piny to chumbi. To joma chiemo gin jomagi. Joma chiemo